Pudo dong manakanyo ni duol mochung'ne chenro mag tayo yiero e pacho kae IEBC okoni ikruok duto oseketi makare ne yiero madundo ma ichano timo odiechieng' ma kiny tich ang'wen e od bura ma Magarini mano e kaunti ma Kilifi. Weche mag arita gikoni osejiw malich mokalo ka gigeno beno margi en ni chenrono biro dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler. Commissioner e duol mochung'ne yiero ma pacho ka IEBC Alitulala Muhwana ne ogoyo tach e od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi mar keto kare chenro duto motelo ne yiero madundo ma ichan tim kiny tich ang'wen. Achiel kuom chenro mane otayo ne en neno ni sanduge mag luto ombulu kaachiel kod kalatase mag goyo ombulu ne ochopo e wang' saa kendo chwal gi tesende duto mag goyo ombulu e seche mowinjore. Kila kitu chaenda shwari, usalama ushadhibitiwa, maafisa wa tume huru wako tayari. Kama mnavyoona nyuma yetu, zana zote ambazo tunahitaji ziko tayari. Kwa hivyo tuna imani kwamba ifikapo tarehe 28 asubuhi inshallah, wakazi wa Magarini watatangaziwa mbunge wao mpya ambaye atakuwa ameteuliwa kwa haki na uangavu kwa mujibu wa sheria. Weche magarita kwe okoni en achiel kuom gigo magikete ong'ala manyime mar neno ni jopiny mabiro chope kuonde goyo ombulu timo yiero margi maonge kod ng'ikruok moro amora. Tangia mwanzo washakuwa na mikutano, na mimi nilipoingia hapa nilifanya mikutano na maafisa wa serikali ambao wanahusika na usalama, na hakikisho lao ni kwamba tutakuwa na usalama wa kutosha, kutakuwa na maafisa ambao watakuwa wamejihami vilivyo, na katika kila kituo cha kupiga kura si chini ya maafisa 2 ambao watakilinda kituo. Kule nje kutakuwa pia na maafisa. Isitoshe, fauka ya hayo ni kwamba kutakuwa na maafisa ambao watakuwa katika lugha ya kimombo standby force, ambao watakuwa tayari kuwa ni wenye kukimbia kwenda eneo lolote ambalo kunaweza kuwa na shida. Commissioner no ne bende olero ne gisetimo tiegruok makare ne apisas duto mabiro tayo yiero no, kendo iko gache kaachiel kod gimoro amora mabiro dwarore mar neno ni yiero no timore e yo manyangafu. Kwa sasa hivi mnavyosikia pale, wale ni maafisa presiding officers, deputy presiding officers na makarani na wengine wengi ambao sasa ndio tutaka kumalizana nao waende nyanjani, na magari yako tayari. Kwa hivyo hata kule Adu, Marereni, kokote kule, Sabaki, haijalishi ni wapi, hawa maafisa wetu wametayarisha vilivyo. Magari yapo pale kwenye maegesho, mmeyaona, tayari kuhakikisha kwamba hivi vifaa vyote vinafika kwenye vituo kwa wakati unaofaa leo jioni, na kesho majaliwa tuanze kura. Od bura ma Magarini ni kod jolar kombe 10 ka jogo ombulu duto to romo 180,128. Giduto giwuok e wards 6 manie od bura no mani kod vituo kata kuonde goyo ombulu maromo 193. George Aoko, Ramogi TV.